Timore marking center. Ning'eni kidhi e marking center to ipogori kata gi jojela. Jojela nigi thuolo mimiyo thuolo ma ji rierego. Jok modonje marking center kata mana jok manono penj Nairobi ka. Kaka nitiere osiepega mang'eny manono penj Moi Forces Academy ka. Kaka nocha ne gidonjo tarik 5. Onge ng'ama osewuok e compound no. Kata lemo ji ok dhi. Magi gin gik moko ma omiyo aparo ni chik mar nono penj en tho gi kuo ne sirkal, to en gima oketo ni jopuonj obedo gi ngima matek ahinya kur nono. Ng'ama nono penj treba opogore gi news misomo ni. Nikech in isomo to samoro in gi gimiluongo ni break. Ng'ama nono penj in wang'i osiko kae. To jopuonj mang'eny kata kaka pesa be tin no, owuok e marking center kunendo komiye siling 4,000 mondo odhigo nikech pesa modong' ibiro chule bang'e, to odhi ochulo yath e osiptal. Samoro jok moko tho e kor yo, jok moko dhi e thieth. Magi gin gik moko ma wasebedo kwa penjo ndalo mang'eny. Tiyudo ka nikech jopuonj